Jopiny e gweng' Malala e location mar Ujo e kar chung' od bura ma Homa Bay Town koro odak gi luoro kaluwore gi monj mar ondieg kwach ma sani otuch monjo kendo nego negi jamni e miere. Jopinygo wacho ni kuom thuolo ma jumbe ariyo mokalo gisebedo gi luoro kaluwore gi monj mar leno ma giwacho ni geto mier ma opidhe chiaye ma gimonjo seche mag otieno kendo ginego. Otieno ma piny orugo kawuono, lee ma ichich godo ni ne en ondieg kwach nomonjo dala japith jamni moro e gweng'no kendo nego rombe aboro ei abila. Apisas e migawo mochung' ne rito lee mag bunge KWS mano otimo limbe dalano oyango ni rombego ne onegi gi ondieg kwach ka jopinygo kwayo KWS mondo mi otim apedha mar mako lee go ma giwacho ni koro biro lokore gi dhano. Can you get some? Gin jamni aboro. Ondiek onego gi kanyo achiel ochamo kore ni endi mogolo nyaka chunyne te. To modong'go eko to onego anega kanyo endo te. Koro kane pok ma otimore juma moro achiel gi nus jumbe ariyo kama, ne antiere kod guoga mane nindo kama jamni nitiere, norito ga dhok kata ka ng'ato odhi kanyo to nok inyal chopo. Koro aparo nikech ondiegni ka nodonjo to winjo much rombe kama rombe ninde, to kanyo endo bende mane guoga nendo nitiere. Ne o attack guok mane omako guogni to koro gima nobuoga ni guoga ni omako onego to ywayo odhi godo e tok ot mo ochamo guok. Kenya Wildlife obiro ka ging'iyo neno kwach rombe aboro onindo piny kanyo endo kendo tho. Kaluwore gi ngima dhano kaendi, wan bende waluor nikech ka ji wuothe mang'eny, ji wuothe mang'eny kaendi ji ok ong'eyo gini nikech maendi en gimoro motimore to ok timre ga pile. Mok en gimotimore mokwongo area wa ni eri nitiere insecurity mar, mar, mar animal mar chiayo mipidhogi nikech ondiek is a